Bura mar mibadhi matudo gavana machon ma Migori Okoth Obado kod anyuola mare onodhi nyime doho odiechieng' ma kawuono, kama duol makedo gi mibadhi pacho kae EACC owacho ni giyudo oboke manyiso lal mar siling milion 505.6. Moko kuom gigo ma bende noyudi e kinde timo nonrono gin kaka orofa mar udi 20, barupe mag bengi, aguche mag bengi mani piny mar Scotland e kind mamoko. Efi Nyakidi miyo ler. Kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ochwalo e nyim doho neno tok nonro magitimo e wi buch mibadhi mokwako gavana machon ma Migori Okoth Obado. Apisa motayo nonro Robert Rono owacho ni ne giyudo oboke manigi nonro e od nindo mar Obado kod od wuode Dan Achola e kar chung' od bura ma Uriri e kaunti ma Migori, kama moko noyud e utege mamoko kaka ma Green Gardens mayudore Lavington, Nairobi. Oboke go gin kaka barupe mag bengi kod mamoko, ripot mar timo nonro kowuok kuom sirkand kaunti ma Migori kod listi moting'o nyinge mwandu ma kwan giromo 22 manengo giromo bilionde modhuro mag omenda. Magi ka gin ma itudogo Obado, wedege kod mane en jating' ndai mare Jared Kwaga. Available balance on up to truly 17,199,357 shillings and 40 cents. The name of the person you are on transacting and signing is Jared Kwaga. E kinde mane opedho neno e doho, Rono ochiwo ranyisi mar mwandugo kama oting'o ot manengone romo silings milion 34.5 e kar dak ma Loresho, udi 3 manie bwo aguch NSSF moger machiegni gi apaya mar State House Road, ot mani Karen kod mwandu bora e kaunti ma Migori kod Nairobi, duto manie nying Obado, familia mare kod ji mamoko ma otene. Property listed as number 13 your honor is parcel of land 20 acres, location S.Sakwa. Dohono bende omiler e wi mwandu mamoko kaka odorofa manigi udi 20, eka buora mag lowo kod lori mar sombo mauta. Mamoko gin nyamburko 2 ma ondiki e nying jago ma nyinge Ben Owadi, kama moko ni e nying Jared Kwaga. Status registered in mom's name. Gigo mamoko ma bende noyudi e kinde timo nonro gin kaka barupe monyiew godo mwandu ma opogore, ripot mar nonro kowuok kuom sirkand kaunti ma Migori e wi masira moro mar mach kod barupe mag bengi. Oboke ma opedhi e nyim doho onyiso ni omenda ne olodhi e guche mag bengi mar chulogo orage mane ochiw gi sirkand kaunti, gino manyiso ni Obado kod achije mamoko ne odhi ataro gi dwaro mar chik matayo chenro mag orak. Burano biro dhi nyime mar yango adieri e wi ketho 26 mag mibadhi ma itudogo Obado, nyithinde kod achije mamoko. Efi Nyakidi, Ramogi TV.